Machielo en time ma jowa dhi katieko osiptal. Ing'en sani kidhi osiptal tinyalo donjo gokinyi kata kaka sani eren saa 1:30 kamaendi. Tipo kiwuok osiptal saa 6. Matiende ni nyalo do ni line ne bor kata semo ko daktari poko chopo. Yes, line ne bor kata daktari osechopo to daktari mantie en daktari achiel. To dwa no nenu dhano 30, dhano 40, 50. Koro yudo ka ng'at ma namba mogik mar namba ma 50 en seche ma odhi donjo ka chande to onge service modhi yudo. Nikech odhi yudo ka ng'ani oseol. Ok dhi winje. To koro bila makoro mano mar quality healthcare and patient safety onge gigi kosa ngomo mi okoro kwede gigi onge. Gigi onge. To koro wanyalo wacho ni gin fuondi mage kata clauses mage manitiere bil makamano makoro uneno ni nitiere kod shida mako kale to ok bi miyo jopiny yudo thieth e yo makare. Ineno bil ni eri. Bil ni kochako part mokwongo en gi patient right. Mano ratiro mar jatuo. Ratiro mar jatuo. Mano ber. Mak mana ka wan gi pend chik mar Health Act 2017 manigi ratiro mag jatuo machal mana gi magi eki moket kagi. Health Act 2017 noketi higa mar 2017. Kogik kawuono en higni 7. Gima penjo gi ni yande nyaka ne ketgi ang'o ma gisetimo mondo jatuo kodhi osiptal to yud ratiro gieki. Tang'o momiyo koro giparo ni kogidhi gikelo machielo kama kaka bil ma ang'at dhi keto gi mondo gi implement ma to macha chande osebedo higni 7 to pok gi implement. Part 2 gikelo authority. Authority ni en authority ma dwa mayo ginene jok ma regulate sectors mopogore opogore e health teko. Kasto gikelo teko ni bedo kumoro adi? Achiel. Gimok ging'iswa ni to nyaka chike manokelo regulators gieki nikech noket gi higni mopogore opogore. Ang'o mosebedie kata nok mane mosebedie ma nyiso gi ni regulators masani gi ok nyal tiyo koro ma ema dhi tiyo. Ineno? Nikech wan kodgi wan kaka marwa iluongo ni KMLTTB. KMLTTB nochako tich higa mar 2000 nyaka kawuono ko regulate lab. Pok gimiwa report ni ei KMLTTB ni eri makosa magitimo en ma kata ber magitimo en ma. Koro nikech gitimo makosa koro wadwa kelo negi chik machielo madhi golo makosa gi. Nikech seche ma sirkal kelo chik manyien onego be ni chik ni eri nitie gimodhi loso. Ok keli akela for the sake. Nyaka be ni nitie gima giseneno magiwacho ni gini wadhi waloso ne chik machalo kama to wadhi tieke. E chik ni eri ok gimiyowa en gimiluongo ni gedho ngere ni problem statement. Onge chik ni eri. Namba 2, chik ni kanilose ka gipande. No pande yo machalo nade. No pande. Onge ng'at monong'e ni chik ma kama endi igin kaka wan stakeholders onego be ni seche midhi chako los chik to iwachonwa ni wan gi paro mar loso chik ma kamano. To kiwacho ni no pande matine ni to gin jomage manobede mesa e kinde mane loso chik ma kamano. Mane ma bire koro. Seche ma ng'ato sendiko chik to nitiere attachment ma giketo giwacho ni mage jok mane obedo kandiko chik no. Chik ni onge gi jok ma kamago. Nikech chik kata na kidhi e parliament tiyudo ka wabunge manoloso chik iketo ka ni magi wabunge ma otelo ne chik ni. Koro ma onge gi jok manolose. Mane momiyo waginene ang'o miyo gikelo chik makama to jok molose ipando. Problem statement bok gidwa wachonwa lakini gidwa ni gidhire mondo odhi obed kaka ni en chik. Koro danger mar chik ni en ma alero
dono katieko gi alero wach mag quality of health care kaka WHO ng'eye ei chik